Kaunti ma Homabay yudo puoch kuom goyo okang' e tieko timbe mag losruok kata dhi oko maduong' e bunge kata e pap. Jagoro mongirore migawo mar thieth Mary Marioki wacho ni okwayo jokanyo e sekta mar thieth mondo mi oduok piny timbe ma kamago kaka yo mar thiro tuoche ma ikelo kod chido mar alwora. Osingo ni jochiw thieth mag kor gwenge bende biro dhi nyime gi chiwo puonj ne oganda kaka ginyalo nyayo ler mar alwora ma giwuokie mar geng'o tuoche malandore kokalo e chido mar alwora. I want to take us. We have support from our dear partners. It would mean, and so. We don't have a patient who belongs to the county government or to the national government. A patient is a patient. Therefore, our coordination process to ensure that resources are pulled together to eradicate open defecation in the country, and this is immensely affecting about 14 counties. And already there is commitment by the counties to ensure that they allocate finances towards the same. And we have seen immense improvement, great improvement, because a county like Homabay, in one of its wards, they've already eradicated open defecation. Losruok en gima onego tim kama siri, kama inie kendi, o kama jineni. To wasebedo gi tabu ni to ma osemiyowa tuoche mang'eny kaka kolera. To chakre higa 2021 mane campaign mar open defecation elimination ochakre, kaka county ma Homabay wasechopo 85%. Tuoche ma kaka mag nyaldiema miluongo ni kolera gi kizungu osebedo matin sani. Tuoche mang'eny mancha wayudo ma lure gi weche mag pi gi weche mag losruok sani koro osedok chien.